_ adwa ni wachak twak mar okinyi makawuono Onyina Boss kachiel kod Bishop. Wachni mar puonjo nyithindo weche mag nyodo en wach manyaka sani wacho ni onego bed ni imede e syllabus mar puonjo mano kata mitiyo gode pacho kae. Ka bendi wacho ni komede e syllabus mar somo pacho ka, ponono nyalo miyo nyithindo ng'eyo weche gi chon. Kendo nyalo miyo gi make decisions ma ponono nyalo konyo ngimagi, manyalo duoko pinya weche mag iye mohiu kata weche mag gamo kute mag ayaki. Ng'ato nyalo bedo ni neno okinyi makawuono to ponono openjore ni weche gi mag nyodo to gin mage, to onego bed ni iketo gi e kidienje mage. Kachako kod Onyina Boss. Kata weche mag nyodo kata weche mag sex education. Erokamano Joyce. Weche mag nyodo kata weche mag sex education. Mokwongo penjo ni en tiende nang'o? Yes. Chutho en tiende ni wayango chal mar chwech marwa kaachiel gi gigo magitimo, nikech wan gi lemo mopogore opogore e del ka. Mana kaka wan gi bat, gi wich, gi weche makamago. Koro nitie gima wich timo, nitiere gima bat timo, to nitie gi kar nyodo. Ang'ono ma kar nyodo timo? Ka wang'iye gi e wang' jolony, to wayudo ni wach maduong' ka to en ni tiwache gi dhok mane. Nikech onego bed ni kaka jomatindo iwacho kod gi dho jomatindo, jomadongo iwacho godo dho jomadongo. E kinde machon mane jodongo nitie, mane yudo ka kwere ne nigi duol to mine bende deye ne nitie machon. Ne yudo ka nyaka rawere ne bede tie deye manyiri, machuo bede duol. Ne giyudo puonjruok kanyo. Ti mano onge. Koro puonjruogni ema chal ni ema koro ichoro iketo e skunde ka. Nikech tinde weche ng'ere chon ne jomatindo. Sani piny makawuono nyathi nyalo penjo moro ma mama kopenji e kind ji to wiyi kuot. Koro ok en wach mawendo ahinya. Ena ni yo makoro jowa winjego kata yo miwachego kata yo miporo godo wachni. Lakini kopuonje gi dhok ma nyathi winjo. Nikech mana kaka ipuonjo, nyithindo sani tindi puonjo. Iyudo kogoro dhano kanyo, ogor fuondene mopogore opogore, ka itinyise ni mang'o. Tijegi bende nitiere fuonde ma oko gi. Tinyiso gi tijegi, badi, lweti inyalo makogo gimoro, wiyi inyalo timogo gima kama. Lakini koro kar nyodo ka, to en gima opandore. Ma dho ngere luongo ni a private part. Sami ipuonjogi tipuonjogi. To bende iwacho kanyo ni mos kuom ng'adi. Iwacho ni kinde ma ipuonjo nyithindo weche makamagi, iwacho ni nitiere dho jomadongo kod dho jomatindo. Dho jomadongo en mane to dho jomatindo en mane? Okay. Dho jomatindo. Nyathi matin kopenji ni mama ma ang'o, kata baba ma en ang'o, kata japuonj ma en ang'o. Itiyo kode gi dhok monyalo winjo, lakini ok dhok mawuok e yor anjao. Ng'ama ng'ongo en ng'ama koro winjone ni malo. Makata ka iwachone wachno tir, to nitiere kaka onyalo yuoye. To nitiere dhok ma ng'ama tin kiwachone, to dhi bedo anjao. Nikech nyathi kako medo dongo, kaka pache bende medo tegno. Kapod otin, to samoro nitie dhok ma kitiyogo. Obro wuok odhi owache kata mana e kind ji, ka en owuon to kong'etie wach mowacho. Koro ifuonone gi dho ng'ama tin, ma kata en ka ang' owinje, to owinjo ka en dhok mawinjore ne. Samoro nyalo wacho wach ma ng'ato ok owinjo tiende, lakini wach to winjo. Koro gimipenjo ni to seche madwa wacho ne nyathini eri, wach mar ni kar nyodo bende en achiel kuom lemo mar dende. Be awacho ne gi dhok mowinjo. Mowinjo tiende. Ma ponono kitiyo gi terms moko madongo ma onyalo penjore ni to mama e wacho nang'o.